to nitiere okang' ma bende biro bedo kukawo e kind thuolo mar juma achiel. Kigol nwa duok e ito Brian kotenre kod okang' ma kamano. Okang' mane mudwa kawo? Okang' mwadwa kawo en top organ of the party, led by the executive director, gin magiran party kacha gi chairperson, mondo gidhi gibed piny gi jatend migawo, mondo ging'e kaka pesa bodonjo e party, mondo wabed kwatimo our activities as youth league gi mainstream. Ko emomiyo executive director nobiro e bura mondo pimnwa the way forward. To nwamiye go ahead mondo gidhi girom, mondo ging'e kaka that money from the political parties fund mondo biye chama, mondo waket vibrancy mar chama e grassroot mondo dhi mbele, mondo kata offices moko mondo lor mondo yaw. Kata kamano bende koro wadonjo ne kotenre kod tungni mopogore opogore ma bende osebedo ka nino e duond bura mano mar ODM kaluwore kod romo mar ndalo adek ma bende nutie kayango odiochieng' manyoro e kaunti mano ma Machakos. Bende nwacho ne kinde ma bende koro lalruok digich ODM kata mana ka owinjo kaka jotendu osebedo ka loso, gisebedo ka giwacho ni lalruok ma bende ODM biro bedo ka timo, gibiro bedo ka gitimo gi like minded parties. Koro nikech resolutions ma bende nukadho kaka rowere mag duond bura mar ODM e romonu ma kamano, bende nwacho ni kinde negotiation e kinde ma lalruok dhi nyime kaka yudhe e duond bura mar ODM un bedo dwaro representatives ariyo rowere mawuok e duond bura mar ODM mar mondo mi odhi obed e mesa kama itime lalruok ma kamano. Aparo ni wachak gi kanyo nikech mano bende koro e wach ma bende osebedo ka dhi nyime, lalruok e kind ODM gi UDA gi duond buche mamoko ma bende jotendu wacho ni gin like minded parties. Austin, wachaka nage kanyo. Nang'o ni ber kamar mondo mi yudhe kata mna rowere mantiere duond bura mar ODM bende bede mesa mago mag negotiation. Nwacho ni at least 2 youths obede mesa e kinde malalruok timore. Neno Sharon, ojende Kenya ka sani gin almost 75% of the population. Koro yudo ka e chama moko onge tendo jende kata dhi e mesa moko tiyudo ka jok mang'eny e piny Kenya ok obedo represented. Mano kwach makare. Mano emomiyo nowacho kaka jotend ojende ni e mesa seche ma ji timo lalruok machal kod mano onego wayud representation makare, nikech fair enough onego wabed gi kata more than 2, but nikech bende wang'eyo kaka siasa igoyo Kenya ka samoro nokonegi akona ni ji ariyo oromo for now, but kadhi nyime wabiro dwaro kata ni wabed gi ji mokalo ariyo. Inyalo paro Sharon, kane pok jatendwa mar party onindo, mano ne higa mokalo chieng' Sabasaba, noluongo bokono ni kama wachope ni wadwaro gimoro ma iluongo ni intergenerational conclave. Intergenerational conclave kaka ni Raila pare en ni joma tindo kod joma dongo onego bed e mesa achiel. Koro mano emomiyo nowacho kaka youth league, nikech wan jo Raila Amolo Odinga, sani wan jo Oburu. Makoro sani dwaro mar mondo mi rowere ariyo bende